Kronya kadhe chieme kibanda, kase chieme kibanda. Kachako walo to kediringo. Kabisa. Chiemo ra walo to giringo. Sawa. Mano nyaka korapi. Adiere ng'amera minyalo thone. Pesa tinde onge itim nang'o to pesa olal ma. Oh. Odi. Chalade. Ba. Lal kechkaya. Kechkaya kura dwano ni. Ilos na game oro kanya ni chapa pien kwacha. Ilos pien kwacha. Awinjo ka iya baba dance. Abeta all kosa tim nang'o? Iya baba dance. Ang'ada nywande. Kiricha ndi nywande. Ami nyalo ando ng'ena chalo ka ja pesa. Ariyo kama joloka ok chiem mang'eny. Wadai pien kwacha no. Champion. Pien kwacha cheka ma taratibu ma. Apenji. Joloka ni bencha un gi pesa koso yudo madayo more manchi luoko. Timre nade. Inyora na. Muro ka dendi ogore. Koso inchi gi ni miyo bugi chiemo kucho to uno joma wuondo aneno. Chiemo ma ko ng'e chiemo ma soft. Chiemo ma okonga kwach, pien kwach. Uru wuondo. Okonga pien kwach. Kucho kata dae me yudo kiluoko kamato. Ni mano pesa mang'eny ichuli magi dollars. Mana Teka dibu no. Matagre na ropo ka. Yele dua. Chamgosi analoso ngosi bwana mara. Ani wanda tagra na delo kaka kuchanduru cha. Ana hiyo na ropo ka. Ini loso maler manani. Ati tedo ga. Ngamo tedo no ba minyo mobiro Kenya kacha. Ane mana tedo Villa Rosa. Okawuondi awinjo kolandi ready. Iwinja? Kolandi. Iwinjo dio kaka gine. Nyathi yeyo wangu kio gilo. Chef maduong'. Mama. Isechamo 70. Koro kel adwa gine. Ayaw go tich bwana. Ganda beche udhi malo. Ng'adi nywandi tido gine. Midwa nega gi corona ka bwana. Bikuno. Midwa nega. Magi mejenga kabisa. Nipe pesa yo Nairobi yote. Tana chamo to corona. Hadi chamo za Kabila ke wadi adu kamin maina, kada di kuala min maina, na chamo. Actually.